iwacho ni remedies kata mana kaka piny Kenya osebedo ka sudo chal nade nyaka gisani kata kamano ne nseyo mabende nonjo kana mana ka jatend duond bura mano mar Wiper Kalonzo Musyoka bende nowuok oko nyakwarom Gajwang' ka bende wacho ni mago na gin mana pakruok akini Grace kan neno kata mana nikech ang'en wadhi donje singo moko kuom singo mathoth mabende nochiwo kama piny Kenya dhi godo nikech na kaluwore koda kweth mano mar opposition mapingo piny owacho gineno ni gin mana pakruok mano mag mise mabende pok gichwalo magisechwalo mamoko rem kama ntiere nok gilose e kind mamoko isiro wach makamano. Kaluwore gi kaka jatend piny osebedo ka wuoyo anyalo siro wach no ata some percentage. Nitie gik mang'eny mosebedo konyisowa ni dhi timore dhi bedo delivered pok gichopo kare. Of which kata twak mogolo nyoro king'iyo kiwe kata opposition kende jo piny ong'e mana ni wang'iyo gi nyisowa magi pile timore pile tok chopi. Koro according to Gian kata ka anyariwore go opposition nikech naneno kata mana mbaka mana goro ni reality iwacho ni promises versus reality dibed ni singo dibed ni ng'eny